en mana tole namba mabende ni chiwo achiel ochiko ariyo. Achiel ochiko ariyo. Mar mondo mi ulos. Koro kinyalo ywane jo nakada tol mondo mi gichiwni paro kama nyathine nyalo tere rehab. Bro konye. Oyuano atol, ok ochuno ni nyaka obed gi credit. Achiel ochiko ariyo. Jochogo bro ng'ise kuma onego bed ni oterie nyathino. Bro konye maduong'. Kamano. Aparo ni maneno okang' maber nikech kong'o yedhe mamero ji oseketho ne ji tije, yedhe mamero ji oseketho anyuola, yedhe mamero ji osekelo rochruok makoni kod kocha ne nyithindo. Gima nalitna nikech nonro no iye lach, to nonro ma kamano bende watemo pedhe ahinya e lela nikech kana neno kata mana kwan mabende nadonjo ka. Nyithindo ahinya matiyo kod kong'o gi ndawa e sikunde chakre kata mana sikunde mag primary nikech wacho ni sikunde mag primary nyithi sikunde mag primary maywa ndawa 156 462 to madho ndiwo mano madho kong'o mag nyithi primary 127 456 to gima lite moloyo samoro janyuol okia ni nyathine obed manyako kata wuoyi tiyo gi ndiwo samoro obed kata na school primary secondary kata skunde mago mag tiegruok mopogore. Ngene jonyuol bende nyaka bende koro wabede machiegni gi nyithinde. Mana ni nyithindo matinde bende samoro ok nyal ng'e kite gi timbene nikech kaka janyuol ng'ato nyalo ng'isi nyathini na madha ndiwo kata na kuoto changa kumoro kaka janyuol bocho ni manok mara. En gima lit to gine tetakre nyathini odag gi jonyuol nade. Ingeni nyithindo ng'ata mosenyuol nitie picha ma nyathini nyang'isi moken ga kodhi e kar tiegruok kata ka en gosiepege en ng'ama opogore. Koro yudo ni ng'enyne iboyudo ka picha modwaro mong'eyo ga ni mori emobiro ng'isi to picha mar adier ma en ikia kore gatache. Koro yudo ka ng'enyne koluongi jonyuol e sikul ni wuodi otimo kama wacho ni mano wuoda koso wacho nyathi ng'ato. Makoro jonyuol wabed jogo eko mawinjo wache yo makare makonyisi to iwacho. En man dahero mar mondo mi wadhi nyime gi chenro makama saya mong'adowa kata ero kama na inya kuom golo dok e it jopiny. Wachni mogik aduda kwatiko chenro makama. Kar tiegruok mar dhano chakore e anyuola. To tiegruok no oriwo nyaka kaka nyithindo nyalo dongo e yo makare magiwere gi yore mag donjie mer. Koro wan kaka jonyuol ka wajwang'o nyithindo seche ma gidongo ka gisepon ma gibedo joma dongo to kwakonyogi ka gitindo onge kaka wabro rieyogi. Mano e gima timore. Nyaka wariwacho ni irie mana ka pod oyom. Kosebedo motegno motuo to ok nyal rieye. Ok inyal rieye. To kiwachnwa gi Kiswahili samaki mkunja ngali mbichi. Swahili.